Machiegni Ramogi weche mag tuke. Evans Otieno Jaloch manyien mashabiki Aviator bang' loyo omenda maromo Sh250,000 kokalo e bonus. Otieno ma en jadaka ma Kariobangi obedo jaloch manyien kokalo e kambi mar shabiki.com e tuke mag Aviator. Kambi mar shabiki.com chiwo mich ne jogo punda moyudo mich mamalo mogik. Kano wuoyo e seche mane okawo mich mare, Otieno lero ni obiro dhi nyime gi goyo punda kogeto yudo pesa mohewo mane oyudo kawuono. So you can decide to cash out sai. Kidogo 35k. At first, who can expect you do it that high? Nili place bet na 20 bob. So odd ilikuwa inapanda, nikaona odd imefika 100, 1000. Nikasema hapa sibahatishi. Then I cashed out. And the next day I got a call from Shabiki telling me that nimeshinda an extra 250,000. Yeah. I was very happy because it was something I was expecting. Mimi nilikuwa nacheza